Od buche mag county kata county assemblies nitiere kod thuolo mar chuogo budget ma balang' ma idendo ni supplementary budget mar neno ni gidhi nyime kod tayo chenro mag county ma en bang' yangore ni thoth counties ne odong' ma onge kod omuom bang' yiero ka midhiero manitiere en kaka chenro mag counties go biro dhi nyime e bwo telo manyien. Jojaoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mag jood bura mag tend counties mopogore e pacho ka sani dhi nyime Mombasa mar twak ewi chenro mag tayo tend counties mekgi. Od bura mar kaunti ma Kisumu en achiel kuom counties mobago romo ma kamano, kaachiel kuom ajenda ma gin godo en kaka gibiro dhi nyime kod tayo chenro mekgi e sechegi manok mar omuom mokwako thoth counties ma pacho ka. Kinde ka kinde itimo ga budget mogik mar iko omenda kosetim gimiluongo ni nomination e counties mopogore opogore. Koro iyudo ka samoro priorities ok ket ga mowinjore nikech samoro members moko osedong' ok oyudo nomination, samoro ng'ato be luoro ok bi duogo e government mabiro. Wan gi agenda mar ng'eyo to government mokalo noweyo dongruok mage mane ok ochopo kare. Moko kuom tiegruok ma bende ichiwonegi gin mago mag chike mag od bura, kedo kod weche mag mibadhi kaachiel kod tiyo gi pesa jopiny e yo mowinjore. Waluongo jok mang'eny ma bad riwruok mag sirikal mamoko machalo kaka Auditor General mabiro wuoyo gi members kaka onego bed ni itimo chenro mag pesa. Wan gi office mar Controller of Budget mabiro wuoyo kod members kaka itimo budget. Wan gi officers mowuok ka Ethics and Anti-Corruption Commission mabiro ng'iyo ging'iyo ni conduct kata behavior mar oganda mar members mag assembly seche ma gin e iye kanyo. Wan ka mondo wagor ni to en ang'ono mwadhi timo mopogore gi manotim chon koa e assembly mokwongo, assembly mar ariyo, wan e assembly mar adek moting'o members mane nitie assembly mokwongo e devolution kachakore assembly mar ariyo mar 2017-2022 kod assembly mar adek makoro oting'o grube adek gi te. To kata bang' ywaruok nyiedhore e thuolo mar yiero spika mar od burano ma Kisumu, gikoni ma bende en romo ma koro geto kelo kanyakla jood bura duto mar chopo dwach jopiny. Ne wadhi e yiero mar speaker and en democratic right mar ng'ato ang'ata mar member moro amora yiero wing monyalo support nikech contenders no en ne gin more than two. Koro jomoko nokawo sides mopogore opogore, but at the end of the day gima kelowa together en representation gi other duties mag MCAs. Ung'eyo ni Kisumu en kama ne chon ne iparo ni en kama koko nitie sa ka sa. To nyaka koro wagol image machal kamano mondo wanyis kido maber mar jatelo matimo gik ma jopiny dwaro kaluwore gi pesa mantie to gi dwaro mag jopiny kaka dwarore. Od bura mar kaunti ma Homa Bay kaachiel kod mano ma Kitui gin mana moko kuom counties madhi nyime kod romo ma kamano e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.